Yes, Jaduong' Victor machiegni. Erokamano ahinya. Ing'eni kopogore gi wach moro ni ng'anyo en gima oyienewa e katiba. Ng'anyo en achiel kuom yore migogo mbaka. Ng'anyo en achiel kuom yore ma ikolo godo wach. Kata mane odi ng'anyo nitie seche moko. Akia ni ka bichiegi oseng'anyo ni kata oseng'anyo ne chiegi. Ng'ato nyalo penjo ni chalo nade ba ot. Ng'anyo nyalo bedo e odi ma samoro kata welo moko dobiro limi to iwacho ni wachoruru limbe ni mbele kech ing'e kaka odi chalo. Weche tek ka. Koto gima kweyo ng'anyo kata ma e odi en ka koro oyudo keto thuolo ma wuoyo. Inyalo bedo ni in leader mar odi. Yes. In gi chiegi gi nyithindo. Jogi nya ng'anyoni. To in e jatend ot. Koro kwang'iye kipiny koro ma koro wakele national scale to aina ma koro wawacho ng'anyo mar oganda ma wawacho ni Gen Z. Lakini adwani mondo wach tag mwamiyo ng'anyo ndini en mar Gen Z ok ane ka en gima ber. Gen Z en kiyo chalo kaka mira, en kiyo ma wang'iyo godo oganda modong' te. Kindewa diere mane ane rika mar Gen Z masani endi nwang'anyo university, wang'anyo ka mondo wabedi kata gi constitution makoro sani wawacho ni nigi kidienje mang'eny ma miyo wateko niendi. Ing'e nokele gi ng'anyo. Wang'anyo ka wane school e university. Wadhi streets ne chwadowa gi GSU. Igowa tear gas. Diere moko aparo kwachomo Bomas of Kenya. Police ogowa tear gas e bus wa mar University Nairobi. Une i bus gi tear gas kumwecho ei. Wachikore gi Disney kwa lor lakini nyaka wachop kanyo moko kumotero hospital. Koro ng'anyo en gima en yo migogo mbaka ka ng'amoni gogo mbaka otimo thuon koro okar moko nyami thuolo lakini koro ng'anyo koro idong mane yo machielo midong godo onge yo machielo ma inyalo wacho go pachi ka ok en ng'anyo. Koro Gen Z mineno koro kech marika gi lakini gino kadwa ni wawach ni en ng'anyo mar Gen Z. Gin ojende gina pod gin gi teko. Alright? Diere watoke kanyo endi mane pod wan gi teko to wane rika gi. Waben wang'anyo. Omiyo olembe masani wakayo e constitution masani olembe wakayo mag devolution. Owuok e ng'anyo. To ka koro jiriwo wich kanyakla to gik mabeyo wuok e tungni gi. Koro aparo ni mano endi kik wang'iya ng'iya ni gini endi en lwenj mar Gen Z. Gen Z ka ni e ndara ni weche mag uchumi ole en e ndara ni tich ok yudre. Ng'e ni Gen Z nigi parents gi. Obed a single parent, obed ng'ama nigi parents gi te. Parent gi go bende winjo pek ka nyathine mosepuonjo monego bed ni yudo tich. Uchumi ok nigi uchumi ok olosore ne maber kata programs ma inyalo konygi godo kaka youth empowerment programs onge mondo yawuotwa rowere matindo giendi obed ni kata ok en tij andika to ginyalo manyo kaka gitimo ang'owa kaka gindikore nikech nitiere programs goendi mang'iyogi gimagi jok madongo gi nyombo ng'eny gi tinde yudo ka oweyo nyombo iyudo ma ka gichopo 40s nikech responsibility ok ginya chako kawo kapod gin e higa mar 20 kaendi. Koro mana en gik ma affect gik mang'eny affect nyaka kaka dhano nyombo kata kaka inyuomo nyiri nikech en ting' pek ma ok ine ka in gi nyathi bedo go e ot to en 30s to pod en abachola en 30 something to pok onyuome nyari neno nikech ting' pek kabisa ibi janyuol koro chuno nyaka itim tije mang'eny in gi dhok mang'eny mipidho e odi kaendi. Koro ok en gima affect mana Gen Z kende gin
mira marwa manyiso kidhi ng'iyori e kiyo kama kineno state mag Gen Z to nyisi kaka the whole country chalo. Okay. Yes.